Geno mara nirio makare nyakoro mga juang machiegni ahinya chendo enda tilta ipero koda chiel dwe mara pagario ganario prario koda abich kenda geno ni siku mari dhieyo makare waikoni wech manyo dhia makawuono wakodwa mbaka lai enaria deka uchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SK chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithon wech. Gao mar somo lando yao thuolo mar ndalo 7 kochakre tich ariyo juma manyien ne jonyuol madwaro loko skunde ma oluonge jopuonjre mag KJSEA. Lazima watu wakae chini wa chama, tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Jakom Rodi bedo pin kod sirikand Nitie wakati mabeche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To asetemo matek ma wa report jogo town. Jopur mananas makochia e kaunti ma Homa Bay yuago midhiero mosemiyo giweyo pur mananas kendo donjo e pur mamoko. Machiegni nyakoro mga juang wantie gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Huke. Wachao kod mago mag somo kama chenro mar oro kwayo mar loko skunde ne jopuonjre manyo timo KJSEA to ok mor kod kuonde moluongi biro chakore tich ariyo juma manyien. Ote mar jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok ne ute fwambo piem mamalo kod thuolo matine skunde mabecho no mono gichiwo ne nyathi ka nyathi skul manodwaro. Simfroz Okinda chako chenro mar atileo machal kod ma. Ndalariyo tok golo duoko mar skunde mag senior ma jopuonjre oluonge, migawo mar somo chiwo ler ewi kaka jonyuol kod jopuonjre ma ok mor nyalo oro kwayo mar loko skunde moluonge jopuonjre. Kaluwore kod jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok, chenro mar oro kwayo mar loko kama oluonge nyathi biro chakore ayanga juma manyien chieng' tich ariyo kendo biro kawo ndalo 7. Ewi mano, kwayo ma kamano chiwo koluwo tend skunde kama nyathino some. Migawo mar somo lero ni loko skunde ibiro tim kitiyo kod lony mar mbui mabiro rango kaka japuonjre notime pathways mopogore kod thuolo mantiere skunde. Kae thuolo ni bende nyiri kata yawuoyi manyokete skul moko owinjore kod chal margi mar kit chwech ibiro loke. Achiel kuom wich bar maduong' ma jonyuol pod ok winji en kaka noyier skunde ma nyithindegi dhi some. Bitok olero ni chenro no notime yor mbui ka gima duong' ne en dwaro mar nyathi kako time penj kod thuolo mantiere skunde. Bitok olero ni kata bedo ni thoth jopuonjre oyudo skunde ma gihero, matin ma ok mor en nikech piem ne ni malo ka skunde mabecho ne ni kod thuolo matin. Oseo bende tudruok ma ok ber e kind jonyuol kod jopuonj kod pogruok e kind pathways ma jopuonjre noyiero gi duoko man giyude penj e kind dwaro mamoko. Moko kuom jonyuol kala kamano oseo chenro matiyo gi mbui e keto jopuonjre skunde ka giwacho ni jopuonjre moko notimo maber kata kamano odirgi skunde ma ok owinjore kodgi. Migawo mar somo koro kwayo horuok kuom jonyuol gi jopuonjre kaluwore ni ma en okang' mokwongo ma migawo no ochako okang' manyien e lai mar CBE kendo chochni matindo tindo nyaka bedie. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jad bura mandhiwa Martin Owino kone jogo ma omako leo madit e duond bura mar ODM kod josiasa mag duond burano mondo wuo gi duol achiel kendo gichiw luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga ma okone mantiere kod oteku maloso Hello ODM. Owino wacho ni mosenindo Raila Odinga ne oweyo ODM ka oriwore kendo en ema noloso weche motenre gi ODM kendo sani Oburu ema nyaka miluor gi josiasa mag duond bura mar Odinga. Kaponi Oburu Oginga hajatelo manyaka koro miluor. ODM nyaka wa respect our leaders. For example, kane gini otimore loss ma jakom, nen gima lit ahinya. To in their wisdom, ne gi choose Oburu very quickly, mo replace. Onge ng'ama nyalo wacho nyaka onge kama ujite. Mane order. Okonya bedo party ma onge order. That's chaos. Kora kwayo ni ji mondo mi Oburu luor makende. En e kingpin wasani, en e party leader. Nitie gima nyalo wacho an Martin Owino Good Chief kaka patron mandhiwa ODM. Nitiere gima ok anyal wacho mobure manyaka wachi. Adwaro ni mondo wabed kamano. Aito waweuru wuoyo mang'eny. He's talking too much.
Wuoyo mang'eny ok ger piny. Wago buchwa gotieno ma jowasigu ok ong'eyo. To wariwore. To waywayo gik mwanyalo ywayo through jowa ma Nyasaye omiyowa. Machalo Okewa Mbadi, obede treasury mapok nwaneno since independence. Kama chilo nyakwaro mga jwan jotelo mag duond bura mar ODM kotelnegi kod jakom mar duond bura no Gladys Wanga oyango ni gibiro sero sirikal mar manywanda mar broad based makane kapok ochopo to nyaka gibedie mesa kendo ewi bath cake ma ibiro ng'adnegi ponegi sero telo mar Ruto e okang' mar ariyo. Ne jotelogo kama oting'o Junet Mohamed, Godfrey Osotsi kod Rosa Buyu e kind mamoko ne loso malava e kinde mane giywore lamo bang' limo dala Cyrus Jirongo. Youth Mondi tiere kod ler. Seche matin bang' limo dala ma osenindo Cyrus Jirongo, jotelo mag ODM kama oriwo jakom mar duond burano Gladys Wanga, Junet Mohamed, Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi, Rosa Buyu ochopo e kar lamo e kanisa mar Kwakas mar timo arambe mar gero kar lamoni. Kae ma jotelo gi oketie ler paro magin go kaka ODM kendo jakom Gladys Wanga oponi gini e sirikal mani vie e wimo magidhikao e sirikal manyien. Paro ma osir kod Osotsi ma okoni bende nyaka ketie tim winjruok mane Ruto obedo go gi Raila. Sisi tumewachwa pale ndani ya broad based government. Tuko pale tunasukuma pale hiyo gurudumu. Na tukiendelea mbele sisi tunasema kama wana ODM tunakaza kamba. Na tunakaza kamba zaidi na tutaenda kukaa kwa meza. Tuseme tukipiga kura sasa kama watu wa ODM tukiendelea mbele ni nini ambayo sisi pia tutapata. Tuna support broad base. Sababu alisema broad base na tuko hapa na ndugu yetu Oparanya ni waziri. When we talk about broad base, we should also remember to talk about the 10 points agenda. Ile mheshimiwa Raila aliweka kidole. Ni debe magoganda baluya maokoni ni ODM kindonge paro mar wuok oksani okie kinde mabiro. Nimesikia wengine kwa magazeti wakisema ati Waluya wanataka kutoka ODM. Tutoke ODM tuwachie nani? Tuko hapa ndani ya hiyo nyumba because we have invested so much in this party as a community. Tulikuwa na vyama vingine ya Waluya tulikataa. Tutagombana tu ndani ya chama. Hatuendi mahali mpaka tusikizane, si ndio? Kata kamano gikoni nyaka many pachgi kaka oganda baluya kapok otim gimoro amora e duond bura mar ODM. Saa hii gavana ni gavana ya ODM. Saa hapo mbele ikifika nani atakuwa gavana ya hapa? Wakisema ni mama anaenda naye, wakisema ni Barasa ataenda naye. Any decision about ODM future, the Luya community must sit on the table. Mimi niko hapo kama deputy party leader, Sifuna yuko hapo kama SG, tuna viongozi wakubwa kama Oparanya wako hapo, Ellis yuko hapo, Baraza yuko hapo, Nabii yuko hapo. Any decision we must be consulted and consulted adequately. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa the county Manarok, en lweny ma gwenge Mangata Barikoi mayudre Transmara omiyo thoth jodak dar e miechgi chal makoro yo nyithindo ikoyo kendo moko kuom gigamo tuoche kaka ifinya kidilero chenro mag duoko arita makanyo dhi nyime kotene kod jalupo gai marobila Elulagat koro dhi nyime. En chal ma pod medo kelo ywak kod kuyo ahinya to ne jogo moseyudo lal kaluwore gi rochruok mar arita e gwenge ma Transmara. Ma en tesendo bila makona e gwenge ma Oldonyorok kama kwan oganda mokalo 150 ma lweny odaro obuorie.
Joy Chebet luenyo daro kowuok gwenge machap Kures kamora chiel gi nyithinde abich. Chaimite dokaini egeno margi. Hapa hivi tumekaa kuhangaika sana. Hata saa hii tunapika chai tuna survive. Kwa manyumba tumeteseka, hata hakuna pale pa kulala, watu wanafinyana. Sisi ni wakimbizi. Tumetoka huko Kapkures. Huku kwetu hakuna hata chakula. Tumechomewa machakula, manyumba. Tumeteseka sana. Mungu akatusaidia. Hii watu wakatupea hii manyumba. Kupea sisi hakuna kitu inadaliwa. Hakuna kitu watoto inajifunika. Chakula iliungua huko. Ilichomwa. Sasa watu anatulisha ni watu ambao ya jirani tu tulipata hapa. Baka saa hii mimi nakwambia kwa watoto wengine tunaweza hata uzutugie saa hii mesemeka kwa njaa. Thoth nyithindo manika tuo kaluwore gi rem yudo chiemo makare. Bende onge kar thieth manitie machiegni maginyalo yude chenro mag thieth. Ilikuwa siku ya Jumapili tulikuwa kanisani. Milio ya risasi imetokezea ng'ambo mahali tunaishi. So ilipofika mwendo wa saa 9 hivi ndio tukafukuzwa na ambayo sinatoka kwa masaini. Ndio tukatoroka. So sasa hivi tuko na kilio sana kwa serikali ya kwamba watusaidie kwa sababu mahali ambapo tumetorokea ni majirani kutoka Soilal. Hatuna vyakula, hatuna hata mavazi, nguo zetu zilichomwa, mahindi zetu zikachomwa. So tumekuwa tu wakimbizi ambao hata hatuoni mwelekeo yeyote. Kwa machielo egwenge Maratik midhiero malueny nenore ayanga. Ute odong' maonge tado tok kweth njore manigi gige lueny monjogi chal moweyogi gi lal maduong'. Tulichomewa manyumba, hatuna manguo, hatuna kila kitu. Hata saa hii tukipata chakula tumepewa na jirani. Mboga tukifuata huko. Sijui Kenya gani itatuokoa sisi. Tumeshindwa. Serikali angalie, atuangalie kabisa na atusaidie sababu tumekosa namna yeyote. Tuko tu na Mungu. Serikali tunaomba tusaidie. Mefukuza sisi amechoma nyumba. Mahindi saa hii hata ng'ombe amekula kwa ndani. Watu wengine walikuwa naishi kwa undani wa Masai, alikuwa makomboa shamba. Hadi saa hii amekula mashamba ya watu. Nyakasani chenro maduok arita mang'ata barikoye wang'e dhi nyime moloyo to tok jalupo gai mar obila Eliud Lagat keto marafuku chenro mag wuoth chakre saa 12 odhiambo. Efinye Kidi, Ramogi TV. Kama chelo nyakurom gajuanga kum kinde tipo mage osekere mbui ka ochiwo pache owuon kinde winjo buche mapeke doho gino ma osemako wang' oganda kendo nyuolo penjo mathoth ni ere kaka jang'ad bura chiwo pache owuon e buche moko gin mag nek. Ramogi TV ogo mbaka kod kendo jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana makende hewi nonro mar jang'ad bura mar doho ma Milimani Honorable Dolphina Lego ka ochiwo pache gimomiyo ohinyo chiwo pache he buche he doho. Umempatia kila kitu anastahili kupata. Honorable Dolphina Atieno Alego wachopo wayudo kariko winjo bura e doho. En chiko it diko kod chwalo penjo ne achije kod okinde kanyakla achiel. Kar saa 8 mar odiechieng' wayudo thuolo mar romo kode ka odok e apise bang' winjo bura e doho ma Milimani kuom seche mohewo 5. E ndalo manyime tipo mage ande okere mbui ka osomo ne rawere moko mag mbalariany kendo nyisogi mondo gikwa jonyuol gi ng'uono e nyim doho bang' chwalgi e nyime ka itudogi kod tho mar nyadendi moro ma bende nyar mbalariany Marik nowito ngimane ka gin kanyakla. Mae kata kamano oketielo mokwongo ma jang'ad bura Dolphina Lego osenyiso kitelo manyuolo penjo e kinde mowinjo buche e doho. Kinde moro nobalo kod riwruok kinde ma pacho ka Law Society of Kenya manowacho ni yiero chung' kod kinde moko e doho to moko ne giweyo oko ma ok gimiyo sir. I will speak on behalf of my colleagues who have been bullied, whether senior, whether juniors, and I think it continues being done, and I don't want to read this after this. So the same preference
that you are giving to fellow lawyers and advocates, can that be extended to us on the bench, especially the ladies who some cannot take, and I believe even some of the men. Obedo kinde, obila matimo nonro kata chije mochwale nyime, osebedo kod ng'eyo kendo bilo chal mar tende ma osenenore mopogore. Hapana, we cannot be used for as a stepping stone. Uchukue tu files mrudisha. When you are ready, you can bring these files. If they are not pleased, hapana, hii ni mchezo ya town. En bidhruok, chik, adiera maduk, luor ne ngima oganda kod chiwo luor makende ne lai mag winjo buche en moko kuom mago ma oseketo e opara manyime. To Honorable Dolphina Lego en ng'a to onyakanye? Anyakano Kabonyo. To wadak Chemelil, Songo. Onyola Nairobi ka, went to Catholic Parochial or primary school. Then I went to Loreto Convent Valley Road. And thereafter went to Luak Girls High School. Katieko somo Luak, jonyuol no tera loka, ematimo degrees gario, bachelor in social legislature and a bachelor's in law. Bang' nyume kendo bedo min yawuoyi adek, Honorable Dolphina Lego lero ni kaluwore kod hera mare weche somo kod chike, nodok e sikul kendo yudo tiegruok mare ngas mamalo, manomiye thuolo mar bedo jang'ad bura e doho ma pacho ka. Okang' ma upoyo ni nochopo lek mare kendo konye ng'ado buche okang' marito ratiro mag oganda kendo miyo katiba luor mare. Kasenyuolo nyithinda adekgo eko kadhi atimo masters in conflict resolution. Asebedo magistrate from higni 22. I was appointed in 2021 December. So achako gi what we call a district magistrate 2 professional, kata bedo resident magistrate, achaka bedo senior resident magistrate, principal magistrate, senior principal magistrate, and just 2 months ago, after 10 years of waiting, abedo chief magistrate. Kaluwore kod Dolphina, okang' mar loko aluora mar doho bedo mobolore en mar neno ni achije kod jogo duto machopo e doho winji e yo makare kaluwore kod chik kendo neno ni ratiro mar achich, janeno, obila matimo nonro kod jogo duto mani kod ng'ur oyudo aluora makare mar chiwo pachgi kendo neno ni ratiro oyudore kaluwore kod chik. Kibire e court ka to chal ka gima idhi e suptal. Sama idhi e suptal ikia ni daktari dhi ng'isi ang'o, ikia ni idhi wachni ni bedo in gi tuo mane. To koro kata ka e court kae, nikech samoro bi bet gi jopiny, iwinjo gima timore, iwinjo kaka ji loso. An baneno ni jok mabiro e court ki nyalo bedo kata jonyuolna, nyalo bedo nyithindwa, nyalo bedo abeda ng'ata ng'ata. To wuonwa nopuonja ni kik irang ng'ato, ni kata ni en gi yuto mapiny, ni koro inene ng'at moro magalagala. Ng'ata ng'ata en dhano, to nyaka iritgi kaka nigirit dhano. Honorable Dolphina wacho ni okang' mare mar loso kod rawere manochwale nyime e doho ne en mar neno ni kopogore kod luwo chik, doho bende chiwo thuolo ne achije mondo lok timbegi giwegi kendo ne ni gidak kod oganda yor dimbruok, luor kod hera, ahinya to nyithindo nyiso luor makende ne jonyuol. Kani winjo ka jonyuol ne wacho, asekwere e wachni, asekwere e wach metho, asekwere, jonyuol nokotamore. Koro an bang'e ni shida mayudo ji oko kachacha, kata an, gin gik moko ma nyithindo ka dongo, to nyithindo must go through, or kata debe ni nyithindi kata nyithi jirani, nikech wan be mana wan dhano, ok ni wan mashinde ma gik makamago ok nyal timore ne wan. Koro mago be nyaki non kapok make a judgment or a ruling. To judgment gi ruling, kila file en dhano. Onyiso chung' motegno gi okang' ma osebedo kao mar loso kod jogo mochwale nyime doho, koloro ni ponono en yo manyalo duoko chien timbe majendeke, to en yo ma obiro jiwo e kinde winjo buche. Kamane puonj mane nyalo miyo nyithindo moko we kong'o, to dongo timore maber. Maybe nyathi nyalo loko pache ni kong'o ni ema dimi atera kot, ok aweyo kong'o. Koro en puonj ma nyaka wamed puonjo nyithindo. But kamane mane nyalo bedo ma Nyasaye onyisa ni kanye manyalo loso gi nyithindogo, ya ka ber to dong ber. To ka koso to be iwena. E tije kaka jang'ad bura e doho, osingo medo chiwo thuolo makare ne jogo duto machopo e doho, kendo neno ni e kinde ma doho chiwo ng'eto mare mar chik, ratiro mar oganda kod thuolo mar chiwo paro e kinde winjo bura obedo e opara manyime. Ne manyaki make jok mabiro e court ni no
giwinj ni gin kama ibo winjgi. Kata sani mi ibire ti kwa ni gini nene go beni watimo, angiso gini adhi meeting moro matin, tikaita duogo. Mondo jiung'e ni we are human beings. E judgment ka, be jiok diheri. Kiech ng'amoloyo kes be mor. Ng'amoko loyo kes, to be nyaka neni ni koro itimo gimok ber. Just left it. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Idoho ma Milimani, Nairobi. Wakaw yo mokwongo nyakoro mgajwange chendo ni marati lero kamana hinya komedo kete Ramogi TV kod wantie kod weche mamoko mathoth kata kamano wa yo mokwongo eno kanyo ote mara opia ja chuma wacho ni ente Nyamasare Kisumu kod minode gimor gi Ramogi TV dia makawuono. Eno ni Uton Onjes wacho kanyo ni entire kolo kata kamano wacho ni somo ni bago jonyuol kod jopuonj jotelo to nyithindgi gitero somo loka koro ok ginyal kelo lokruok e bunge mano pachen bende. Binano kanyo ote mano mara Sarasinga Nyakoro Dongo wacho ni osedonje chenro kendo wantie kanyakla. Faith Muzomo mwalimu wacho ni siasa tek ahinya, wacho ni deber ka jo ODM obet piny kendo giwuo gi dwol achiel ka to Evelyn Jalimbe mano jawer mang'ula no winjo kacha kwa kira achiel kuom thuond weche en sigana mwakelo nu bang'e Nyakoro Mojo kata kamano wacho ni jokochia kik tem weyo pur mar mananas wacho ni man ya Uganda betok mita nyaka makochia miyo jiwogi ni gimed pur mar manas en sigana mwake ndaka machuok kende bang'o Nyakoro Mojo kikino mabor maenda til odok bandaka machuok kende. Nyakoro Mogi Ajwang mana kaka iwinjo ka wero no wane time mar sikuku. Akwayo ni ndalo mar sikuku ni ubed gi mor, ubed gi hera, ubed gi sharing mar chiemo mitedo. Kata kin galia moro, in gi nyoyo moro, in gi mandas moro, mago duto wariwre kanyakla achiel kaka joluo to wabedo piny to wamong'o sikuku. An kaka Joan Arigi kata kaka ung'eya maber ni nyakochia awisi a Merry Christmas. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni kendo Nyakoro Mojo gwenge ma Kochiai County ma Homa Bay kuom higni mathoth osebedo kagolo mananas mayo wacho ni ema mitie moloyo pacho kae
Kata kamano kuom kinde pur ma kamano osedok piny miwuoro kendo thoth jopur mane pure sani odok timo pur mag kothe mamoko kaluwore gi midhiero ma osebedo ka okwako kit pur ma kamano. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich nolimo Kochia kendo goyo mbaka gi jopur mag nas ewi midhiero ma okwako kit pur ma kamano. Owinje sigana ni. Gwenge mag Kochia kachudu bura mar Angwe ni kod sigana mar rie mar pur mar mananas ma itimo maonge kwiri kata kemikol ma jopur tiyogo, pur mosekelo lokruok e ngima familia mathoth e wuod ma Kochia. Ne walimo gwenge mopogore e wuod ma Kochia mar rango okenge ma jopur mi alworano osegoyo kod kit pur ma kamano. E gweng' ma Kado, waromo gi Janes Akong'o ma osetimo pur mar nas kuom higni 10 ka Janes wacho ni pur ma kamano oseloko ngimane yore mopogore. Sepure sani higa mokoro dhi 10. To sepure masani koro aneno ka okonya. Pur ma sepure go nasni aneno ka koro ane gi pogruok sani. Nikech mokwongo na donje ka an gi pek nikech ne an ng'ama ne onge kata ot. Nasni omiya gedo, mano ber maseneno kuom nasni. Nasni omiya neno ka nyithinda mancha ne an go mane sano omiya odhi sikul. Manasni motero e sikul. Janes wacho ni kata beni otwere pur mar mananas to ok en pur mayot kata matin kendo dwaro keto chuny kaachiel kod sir motegno ka wuok kuom sirikal. Tich mare en gi tich ma dwaro ni kaber to ayudie kaka unyalo konyo kata kaka sirikal nyalo konyowa nikech wan gi rem. Inyalo bedo ni tiye malach to tich dhi ingi to ka in gi pesa tinyalo tiye kaka idwaro. Mane rem mane kuom gini. E puothe ne wayudo ka tich dhi nyime mar uso nas ne jonyiewo ma bende wuok e alworano kendo onge mar chiro malong'o kata kambi ma nyalo tere nas ma gipuro e achiel kuom midhiero maduong' mokwako jopur ma kono. Uso mare be wan gi pek nikech ka sama bet ko chiek mang'eny to ka johala tin to nyalo kethore e puodho. Koro wasegombo mondo wayudie kata mana achiel kuom jotelo moko manyalo kelonwa kambi moro mar factory bute ka nyalo konyowa mapiyo. To chutho ber to ber nikech ka in gi nyalo tiye, nyalo doye mapiyo piyo to nyalo goli kamoro moketi kamoro. Bende waromo gi japur Jono Lielo ka odhi nyime gi tijene mapile puothe. Jono wacho ni jopur nas ma Kochia sani odok piny nikech pek ma gikale pur ma kamano kamoting'o biye ma kone chamo tie nas e puothe kendo hinyogi. Wasepure madhi higni 10 to kendo ne wan jopur mang'eny lakini sani wadong' jopur matin kaluwore ni nitiere matatizo e tijni. Sida ne mokwongo en ni biye obiro mang'eny makoro chame. Maka wanyalo nwang'o yadh biye mwanyalo goyo kata i puodho kata wanego goliete to da wachak wachiere kendo kabisa. Mano sida maduong' modonjo e pur mar nas. Ipidhe to biye chame ok odongi. Ipidhe to biye chame ok odongi. Lakini ng'eny osekonyowa. Pek machielo bende hinyogi en wach nas mawuok e piny libamba ma Uganda kadonjo e chiro molare kendo waro gi nengo mane piny ka opim kod nas ma igolo Kochia. Nitie wakati ma beche ni piny kaluwore gi nas ma Uganda. To asetemo matek ma wareport jogo town ma bende omigi kasara matin. To joge wa ochako wuok mochako koro dok omo nas kocha nikech nas ma kocha beche ni piny to magwa gi beche ni malo. Manas minyalo ng'iew siling 70 ka joka uso siling 20 kende. To da wabed gi factory to da wadhi mbele saidi nikech pur ne do ting'ore malo kendo yedhe machalo mag biyegi do biro nwa. Kae to wan waonge gi loan moro amora mimiyowa mano gimodwoko ji chien koro. Koka yudhe tich tin to mananas no wapuro kendo konyowa e gweng'wa ka. Koro gima kwayo mondo sirikal odonje pur mananas mondo gi motivate jopur mondo gilosnwa cooperative mondo jopur oriwre ji nyalo yudo loan mondo nas ne
maendeleza jopur en mopuonjo nyithindo kor gweng' ka. Sani tich onge to mananas ni onge tiende mondo ji odho many tije mabor to lo ji nigi lo to ji mananas ji puro to bei ni piny. Maurice Otieno ma en japur nas e gweng' ma Kotieno e Upper Korayo matimo pur mar nas e okang' mamalo lero kit ber ma purno osemiyogi ka en kod geno maduong' ni pone ka sirikand kaunti ma Homa Bay nyalo kelonegi kambi mar nas to nyalo resogi. Nas ni osemiyo achulo school fees ne nyithindo mane skunde mopogore opogore, to kendo nas osemiyo agedo magero ot ma permanent man gi rooms 8. Wan kaka jopur wagombo ni kambi obede, kambi kobet to kata ji mang'eny dhi pure, kata ng'ama nyap nyaka bed gi interest koneno yuto ma wayudo ka wuok e kambi. Koro puodho po nitie, ji boluoro pure, kipure ng'at achiel to kuo be ng'eny. Koro wagombo ni ji mondo odonjie. Chiro ma olare en chiro ma ong'e kod nas kendo thoth jowuoth kaachiel kod weg nyamburko thoro chung'o lare ka kawo nas ir jouso. Ka e chironi nok mar nas en ranyisi ni pur ma kamano dok chien ka mine ma uso nas e chiro molare to wacho ni chunogi mondo gikaw nas mowuok e piny Uganda kata odoko ni ok ober ka opim kod mako chia nikech pur mare sani koro dok chien. Gimomiyo shortage mar nas ni bedo ok wang'eyo nikech chon to ne ber ndi to sani ok onya romo masani. Kine wabed gi mananas moromo waka to nas moa Uganda nikech kochia tin ok nyal romo. Nwabet kama onge nas kata Uganda nyocha wan mana dala. Meaning ni ya jatelo konywa mondo wabed gi nas, ong'e ane yor puothe gima timore momiyo ok wanyal bet gi nas nikech my school fee wa mai gimoro amora. To nas Uganda be biro once in a week, onya biro once. Koro ong'e ane kaka onyalo konyowa. MCA Makochia Ward Michael Ojala Nyang'i wacho ni en kod geno maduong' ni gedo mar kar kembe ma sirikand kaunti ma Homa Bay ka omakore gi sirikal mamalo sani koro dhigo nyime riwa biro kelo resruok maduong' ne jopur mag nas e Kochia. Nas ma Kochia is one of the sweetest and nas no kete any fertilizer and nas mi pure got. The only challenge man intire ni the market is what we no jumbe no agero machine mar nas Kochia ka, but you all know ni wan gi riwa processing zone ma governor no initiate mane based on the you know what ni ko the riwa processing zone kanya mi get all the factories and gima dhi mbele and yop ni very soon biro bedo in operation mondo cha konyo jowa. You also have a problem. People have been complaining in nas masamaru ma wuok Uganda. Mi andaer ni the county government matie nige good plan maber mar konyo jopur. Kada na wachi ni jopur go nigi the cooperatives gin gi sako. Kada na wachi ni tire pesa moseket kanyo moyiene gi olo mondo gimed pidho go nas. Gwenge gi eki ma Kochia ka chudu marangu e county ni ma Homa Bay ong'e kod golo nas mamit kendo manigi ndadho moloyo e pachoka. Kata kamano jopur mag nas e gwenge gi eki osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod midhiero mopogore mag kale. Kata doko ne gin kod pek e pur mar nas magisebedo ka gitimo to giwacho ni chunygi ok nyal tho kendo poro gibiro dhi nyime kod timo pur magisebedo ka gitimo magikone konyogi alwora ni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jodolo kod jotend ute lamo e kaunti ma Siaya okwadore pek kod ji duto matiyo gi apaya mondo obed akicha e apaya kaka yo maduoko chien masiche mag apaya mathoro medre kinde ma oganda dok e pacho e sikuku. E twak margi gi jofwambo e dho wath ma Uhanya e sub-kaunti ma Usigu, jodolo go nokwayo kwan mathoth mar masiche mag apaya mamedre kindeni ka gijiwo jopiny mondo oluw chike mag apaya. Kindeno bende ne gikwayo jonyuol mondo omi obed motang' e kinde nyasi mag sikuku kendo gichak keto wang'gi e skunde midhi yaw e chak higa manyien.
me kod medo siro jende mapacho kae yoneno ni gibedo kod yuto margi giwegi yor duoko chien nok mar tich. Maen kwayo mogol kod riwruok mar Mana Ministries International mayudre Seme sub-county ka osebedo ka siro rawere e yore mag tiegruok mar twengo kata lony mar rio kata tiyo gi kompyuta. Roger Saudi ma en director mar riwruogno wacho ni thoth rawere ahinya to nyiri thoro bedo kod pek mar yuto seche mag koso sir mar somo. Omedo ni toka tiego rawere imiyogi mich mag charande kod kompyuta e yorno ni gichako ohande giwegi kendo gichung' kar kendgi. Olo seche mane jopuonjre moingo 100 ne osidho gudu e skul primar ma Kich Mikai e Seme. Change is inevitable. I'd like to invite us all to our word of encouragement. Kopuonja nyithindo yor tiegruok kende. Wapuonjo gi ng'eyo wach Nyasaye mokwongo, ta wachako waluogo kod puonjnero nikech ng'eyo wach Nyasaye ema kelo rieko masiko kuom ng'ato manyaka chieng'. To mae watimo kwasetimo kama kwasepuonjogi bende wachako miyogi nyaka waluongogi ni tools of trade kata gig tich. Manero wasegeng'o anjawa go nikech waneno nyithindo machuo to kod nyithindo manyiri. To koro mano ero osegeng'o nyaka yiemo iu machakre chon to osegeng'o nyaka nyithiwa madonje timbe mag anjawa nikech wayudo ka yawuoyi kobiro kaendi to kowe wach mana mar puonji ni endi mar mondo ging'e tich to puonji wach Nyasaye. Na nimefurahi sana kwa ule muda ambao nimekuwa hapa katika shule hii ya Mana. Imenitoa mbali kwa kweli. Nimekuwa tu nikikaa kwa nyumba tu kama mwanamke ambaye amekaa tu kwa nyumba, lakini leo hii nimepewa mashini ya kwenda kufanya kazi na ninaamini kwamba kuanzia leo maisha yangu imebadilika. Wakawayo machelo nyakwara mgajwang chenro ni maratil kapok wakawayo no ka kansila Isidore Molo wacho ni oro ote mag mor ne mar loro higa kwa gone Nyasaye kamano kuom ritowa kata bedo ne tho kod njore osebedo kamedre anyalo transmara kama nyithindo kod mine koro nindo mana gi orungi kendo jomoko bende dare miechgi ngima bende lal nyakwara mgajwang en lit kata kamano geno marwa en ni biro bedo makare. Ana Evangelist Dan ntiere kodwa e chenro bende mwalimu Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho nomor gi Ramogi TV weche mawuok e tunge Kenya chopo negi yo makare gimowuoro ne jomoko siko mani ODM party osefail. Wacho ni wan e ODM ng'ama neno ni ofail no kwayo mondo me okonywa loso kamo fail otherwise okwa haber ne mar sikuku mar Christmas ne joramogi duto tero kamana ahinya to kod jopuonj din duto mag Homa Bay Diocese Nyasaye mondo gwedhge mano ote mar Oyo japuonj din eno bende kanyo ote mar mwalimu Jael gi mwalimu Bernard ka gintiere county ma Migori gacho ni weche gichopone gi eyo makare gin bende hoyo matinya kwara mgajwang chenro endatil pod adogo gi Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mor kod ilo okwako pinya kwa Mgejwang e kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe, kachiel kod diek, thosi waya. Mor ma wan go sani nyakon Mgejwang kik icham kendi nyakon Mgejwang para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya lakini kalure kod ng'wono ma Nyasaye ochopo wa nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni endi. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas.
Adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. E Christmas ni wadwa kelo mit e odi. Christmas nyaka washerekea maber. Nyasaye osekelo. Wadwa chiemo, wadwa chamo. Bed kodwa ka wapako kinde mabeyo mag sinema magwa mag Christmas. Nyagweng, ini donka. Wanjo Nairobi. Bed kwanza an Christmas ne mokela ka iwinjo. Sigin ni mopong' gi hera mar joot, ilo kod chuny mar nyasi mar Kaluo. Wadwa yamo gweno kae, wachamo anguro, wachamo gik mang'eny. E kinde mag nyasi mag Christmas, wabiro kelonu chiemb Christmas makende, moted mana e odwa. Mojo cheng mara dikuri dala kae, podunwelo. Ne madhi, ing'eyo kata kiwacho notiwa nokijatich. Wan Nairobi wanendo kanyaka sawa. Kik sinema mora mora mar Winam Cinema by Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mago mag tuke tukadhula hekin club ma Nairobi United gi Gor Mahia FC otore dakika mar 58 tok lweny muoch e kind johera mag klepe ariyogo. Lweny muoch e kinde mane johera mago mag Nairobi United bayo iro ma ok longwang' e dier pap dakika machuok toka Naibos loyo gol margi. Mano omiyo johera mag Gor Mahia daro johera mag Naibos kama negibetie gino manochuno jakudh firimi mondo omi ochung mipira. Gor Mahia oyudo lal toka mitok gi to gi kite kawang' koro iketo mana one riwruok matawo tuke adhula pacho ka FKF biro kawo okang' mane nyaka e dakika mar 58 tugono ne en amodhi gol 1-1. Tim mar Osawa FC e joloch tuke adhula mago Ongati Tournament mano bagi skun primar makandiege kar chung'od bura ma Karachuonyo. Osawa FC nolo tim mar Bala FC gonde kokalo e opich achoma tok tugono rumo amodhi dakika mar 90. Tukegi mane obagi kuom ndalo 2 bende no oting'o tuke mag netball kaachiel gi volleyball. E kinde ni maskunde olor tuke ma opogore bagi koro gwenge kaka yo mar miyo rawere thuolo mar nyiso mich margi kaachiel gi keto gi mabor gi timbe mag njore. Jata tukegi Kennedy Ongati kwa jogo mantie kod nyalo mondo bag tuke mag kelo rawere kanyakla ka kinde ni bende ne gitiyo godo mandiko rawere opande chenro mano tagiten migawo mar arita komakre gi riwruok mar Kenya Transition Youth Initiative. Ka wawegi ma ok wakawo gi waketo gi machiegni to pachgi nyari koni gibiro jonjore kendo gine ma gibiro jo maundu maketho gweng'. Kwa keto kama koro waketo gi ne richo makawuono nyiso ni the 2 days mo wan go kagi pachgi ni mana ka gimoro amora ma ginyalo paro gimoro amora ma ginyalo timo gin en kandiege ka. Nyithindo tugo maber, gik moko dhi kare, koro mi wamor nikech chutho kwa kawo nyithindo waketo pamoja eka gik moko nyalo timore maber. Koro waduoko erokamano kik otimre ka kende kaka Kennedy Ongati organized gik motimore ka maber. Waduoko negi erokamano mondo gik moko med dhi maber. Ero ka ng'ato ber e weche mag tuke to bende kata weche mag tuke be sani ji yudo go ngima kendo gidag e piny. Machielo gi omiyo naketo gini nakete ni mondo nikech December holiday en holiday mabor. Nakete ni mondo joma matindo nyalo yudo kama gibede achiel mondo ging'ere kaka joma matindo kaka wuodwa ka wan gi locations 3
mondo jaka nyipiro ng'eni ma jaka wadhgone ma jako yugi kaka joma tindo mondo kaka joma dongo wuonewa gi kwere wachon nong'ere. Tuke mag pinje Afrika AFCON higa 2025 chakore ayanga midhiao makawuono ka jobag tuke gi Morocco biro rakore gi tim mar Comoros e boma mar Rabat. Morocco mano ochopo e tielo mar nus finals e tuke gi mokalo kendo omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe e pinje Afrika oselo tuke 18 kaluwore kendo nitiere kod sunga mar bedo gi jotugo masulwe matuge pinje mag Europe. Kata doko ni gin gi rekod maber e piny mar Afrika giselo tuke mag AFCON nyadichiel kende. Comoros komachielo biro e tuke gi kuom thuolo mar 2 nyaka ne chakgi. Kata kamano gin gi geno mar lwaro Morocco. Tugono chakore saa 4 e wang'e. Événement pour ce petit pays de l'océan Indien, même le président de la République, Azali Assoumani, est venu assister à ce dernier entraînement. Kanya mwatike ratil nyakwaro mgajwanga enoka Matthews wachoni entiere kodwa koya lur kaeto wachoni Joko Chioma Edmana Puro Mananas kaeto Benjamin Jakoy wachona mora ahinya kod nyar Kano Chief Magistrate wachoni ansigana mabende omore ahinya. Meano kanyo ote mar Christopher Odhiambo kaya Uyoma wachoni entiere kodwa e chenro en bende kachiel koda bende aneno kanyo Ogwanjo kawuok Mancha wachona sedonjeyo makare wantie kanyakla. Nyakwara mga juang orom kendo Sadik chendo maro imore wasibirgia loko Wilson Achuka nyinga Lydia okay.